Makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod John Opiyo, director weche mag mbui Sutantra Africa. Watu wako tudore kod chika tiyo gi mbui. John, aneno ka ng'ato cholno ote moro kae kabeno ng'isa kae ni Joyce ng'ise jalonye weche mag mbui mar mondo mi omed leronwa weche motudore kod data protection. An dak aseyie gi wachno. Nonro magwa duto gi gima watime mbui donge sirikal koro biro bedo kong'eyo. John. Ng'eni gimoro amora mitimo to nyaka chik bede mondo wabed gi lwase makare mwanyalo tiye, mwanyalo communicate, mwanyalo time gik moko. Chik nyaka bede. Chik kobedo eka kelo gimoro miluongo ni discipline. Nikech kata in personally nyaka ibed gi chik ma guide. Ing'eni kuponi adonjo tich saa 2 onego beni saa 1 saa 12 asechiwo aseikora mondo saa 2 timre nade oyuda tich. Atich kumidhieno be chik nitiere madwari ni saa 2 onego beni timre nade onego beni isedonje tijno. Ma kiketho chikno tibro yudo ka okitimre nade ibro bedo oko. Data protection nikech Data Protection Act of 2019 mano establish kata Office of the Data Protection Authority ama commission mane ng'iyo weche nikech waseyudo ni seche ma digital ecosystem weche mag lwase mag tiyo gi mbui gi biro nitie weche mang'eny to nitie achudhe be matimore nade ma ni mbui kai matiyo gi platform ni mondo keth gik moko ineno okos bullying okaw data mar ng'ato. Koro data protection no biro ni mondo okonyane ni koponi adwa share information mar ng'ato ama adwa kaw information ir ng'ato. Nitiere ng'amilo nitiere ga data subject, nitiere data handler to gi data processor. Data subject en ng'ama in data cha kuome. Ng'ato ok nyal bira to chako nyisi ni adwaro Joyce, adwaro your date of birth, adwaro your ID, adwaro nyako nyisi ni adwaro information ni ama adwaro data ni kwa kuomi adhi timo gima timore nade gima chalo kamae. Onego ibed aware ni seche ma data ni ng'ani kawe to kawe kimiye consent yiene ni mondo timre nade okaw data no. Embe kako the process data ni mondo ti kode embe nitie chike manyako lu etiyo gi data nini seche mose kaw data nini mobedo godo nyako provide nyako nyisi niya data makaw kuomeni adhi tiyo kode yo machalo kama to kama be kaka dirite mondo kikotimre nade ofole another elwedo moro marach. Koro data protection no biro ni mondo konya kaka ng'ama tiyo gi mbui momiyo ng'ato kik ikaw information mara ditigo eyo moro marach. To waseneno nikech kwatemo ineno ka serikal seche moko gitemo rido weche mag mbui gi tinwang'o japiny ka bro wacho ni the government is infringing on their rights of speech. Ineno freedom of speech ma is enshrined on the Constitution of 2010. Tibro yudo ni kosemiye freedom ni mar speech ni to embo chako kawo freedom ni otiyogo marach mar infringing ng'amachielo. Koro ng'ini chik makama seche mobiro nyaka wang'e nikech en ng'ini chik ni kwa some en ng'ini king'iye to deal mana gi weche mag internet and communication. Ineno to gi how billing cha mondo o protect consumer mane emantiere pach jandiko mondo protect consumer. Lakini big question monego bed ni mheshimiwa Keitany nyiso japiny ni to ere kaka data ni dibedo protected as anchored on the Data Protection Act to gi Communication Authority ma asiye Communication Authority ni data mane magi dhi receive koa kuom ng'ama chiwo services mag service provider ni enang'o to data ni kagiseyude ere kaka gidhi tiyo kode mondo gikony japiny. To an kipacha neno ni bill ni biro mondo o regulate the cyberbullying nikech waseneno kaka jomatindo seketo sirikal tesre Matindo ni sirikal temo protect itself. Sirikal be temo protect itself. Nikech waseneno kaka ng'eni sani position ni space mano miwa mar digital ecosystem ose create a good position for the government. Magi moro timore ni information ni kumora mora mangato nyalo yudo information access to that information matigodo. To odoko ni seche makoro watiyo gi information ni moko nitiere mabedo propaganda, nitiere moko mabedo mokadier, nitiere madier to nitiere mokadier. Kaka koro last week ne wawuoye ka weche mag artificial intelligence. Koro bro yudo ni ng'ato nyalo kawo information
to from that artificial intelligence udhi utiyo kode to draft something moko timore nade moko winjore mabe kacha beno wacho ni mondo regulations obedi kaka itiyo gang'oa gi platform mar artificial intelligence maka ng'ato ochiwo information nyaka obed tagged ni information ni owuok kuma chalo kama to ng'ama kama motimore nade maka en false information ng'ano nyalo bedo accountable to that particular data or information mo share a social media a platform mondo kony. Koro king'iyo gini nikech generally Kenyans we are leading when you look at the internet usage ma Kenya ni malo sana to kasto online war be jo Kenya bere kabisa mok inyal chako kodgi online war mano gitieki ineno kaka nyocha ka gisedunyore gi sirikandwa ni nyocha gichagi cross nyaka border magidonjo Tanzania ma ok bimiyo ka seche moko weche makori